Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar chenro mar Mbaka Oromo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, watwak kotudore kod ratich joked ne ratiro. Antiere kae kod Salim Odeny, okil kendo jaked ne ratiro mag oganda, kaachiel kod Frederick Ojiro, mano apisa e kedo ne ratiro mag oganda Vocal Africa. Bed thuolo mar chwalonwa ote magi duto, abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. An bende inyalo tudri kod achiel kachiel kokalo e yorega duto te mag tudruok, mano moriwo Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwadhi mbele kod twak marwa Ojiro, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, kaluwore kod gigo mane otimore ne Agatha kaachiel kod Boniface Mwangi, bende nitiere kaka inyalo chok ranyisi kata evidence moromo ma koro inyalo pedhi mar mondo mi oter godo kata odonjne godo sirikal mano mar pinyno mar Tanzania, kaluwore nyaka sani koro wach ni nitiere kata East Africa Court of Justice ma koro inyalo chwale bura ma kamae mar neno ni joked ne ratiro ariyogo mano sand e pinyno mar Tanzania oyudo ratiro margi e yo makare? Yes, donge ing'eyo ni mondo i sustain a trial proceeding nyaka bedie evidence kata mana gi witnesses manyalo wacho maging'eyo ama maling'ling' i kosa ma miywakni. To adier mak ne ni Boniface kane oduogo Kenya ka kae to nene odhiyo e osiptal binochiedhe kendo nitie notim proper documentation, medical documentation i gigo manene otimrene. So again, that medical report, that medical evidence en gino manyalo konyo imanyo ni Boniface Mwangi kod Agatha ratiro mamare. To mar ariyo bende en ni gise nyaka golo nyinge jogo ma ne gishuku ni ema ne gin behind irocho ratichgi. Koro already kata mana gin giwegi, based on the medical reports to kod testimony ama confessions ma mekgi nyiso ni mano is a good basis ma inyalo tigo mondo ked ne ratiro mar Boniface Mwangi to kod Agatha. Koro ng'ato kik wuondwa ni Boniface Mwangi kod Agatha ok nyal yudo ratiche. Nitie some minimum opportunity and evidence minyalo tigo mondo Agatha kod Boniface Mwangi oyud ratiche. Yes. Penjo ma kamano bende adwa nachwal ni